omedo jiwo paro mar chik mar omenda kowacho ni biro konyo e siro chenro mag dongruok ma pacho ka. Every 2 weeks, wadhi e constituency machielo. Ni kar wuotho e ndara, ni gibuogo ji, ni kikubi, kikutem, kikuchaki, to gidhi gin bende gimany jogi, gichoki, gikoni o register. Duond buch ODM okaso chenro mag tego tiendene e kaunti ma Homa Bay kotemo thiro ng'we UDA mandiko jokanyo e gwengego. Minot manayudo nodhi mokelo ne kansa moro e kore ma temo thiedho motamo mat long last etonotho. Koro naneno ka mondo miya faida nochalo gima an makoro duoka chien. Jopur ma Migori ojwang'o ndawa kalure kod midhiero mokelo kendo koro gidonje pidho cham. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Weche gi bende iluwo kokalo e mbui marwa mano mar YouTube Ramogi TV. Kabende ote magi bende chwalo na kokale laiwa mar ote machuok ma en 23600. Jalup jaten piny Rigathi Gachagua okayo jopiny mondo osir lwedo paro mar gero udi manego gi yweyo kaka yo mar konyo piny owacho chwalo chenro mag dongruok. Gachagua bende kwayo jopiny mondo odhi nyime kod chulo usuru kolero ne piny Kenya nitiere midhiero kaluwore gi gopi ma piny owacho mar Jubilee nokawo. Chris Owino miyo waler mathoth. E okenge mar neno ni jopiny orwako chenro mar gero udi manengo gi ogonyore, jalup jatend piny Rigathi Gachagua otero ote makamano e kaunti ma Kitui kendo kwayo jodak ma Ukambani mondo osir chenro no. Kaolose skund sekondar ma Charles Lwanga e kinde nyasi mar solo omenda, Gachagua oseo piny owacho mar Jubilee kuom midhiero ma oganda jo Kenya kalo e sani kaluwore kod hola madongo mane gikawo e pinje ma oko. Ukijipata kwa shimo ndani, huwezi kuendelea kuchimba, unasimamisha kuchimba ndio uangalie vile unaweza fanya nini. Sasa tusipochukua ushuru mheshimiwa, itabidi tukope. Na tukikopa lazima tulipe. Na hiyo ni maneno hayawezekani. Ewi mano, Gachagua wacho ni okende mar konyo piny owacho chwalo chenro mag dongruok en ka jo Kenya duto ochulo osuru, gino ma omiyo nyaka gisir lwedo paro mar gero udi. Huwezi ambia watu wasitoe, at the same time waombee barabara, waombee maji, waombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru, yaani unasema tunataka maji, tunataka barabara, shule iko shida. Then how do we do it? Let's be truthful. Gachagua otiyo kod thuolo makamano mar jiwo jotelo duto ma ok e gwenge mag Ukambani mondo bi osir lwedo paro makamano e kinde ma ibiro chwale e od bura. Kila Mkenya anataka house. And I don't know, even me nataka nyumba additional. I have one. I don't mind an additional one. But can we make sure that we get this house in a way that we don't really harm our people? And I want to tell you, Your Excellency, once you get those two right, utasikia hata mbunge utakisikia maneno. Lakini kama itakaa vile imekaa saa hii, Your Excellency, wengine lazima tutatoa swali kwa mbunge. Gachagua ote ne limbe makamano kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu, jatend migao mar limbe Penina Malonza kod moko kuom jood bura ma ok e gwenge mag Ukambani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ten duond bura mar ODM ochako keto kenge mar tego duond burano e kaunti ma Homa Bay kaka yor temo thiro mano duond bura mar UDA mosebedo kaso tiendene e kaunti no kaluwore gi chenro mag ndiko jokanyo manyien kod yiero mag jotend UDA madhi nyime e kuonde chung ute buche mayudore e kaunti no. Kaka jafomo marwe kaunti ma Homa Bay Alia Beach lero, UDA osebedo kadhi nyime gi ndiko jokanyo mage e kaunti no, gino machal ka gima moro i jood bura kata jood bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay. Chakre dwe mar ang'wen higa ni tend duond bura mar UDA kaunti ma Homa Bay osebedo ka bagorombe ma opogore ka gitimo yiero mag jotend UDA kochakore kor gwenge ka ndiko mag jokanyo manyien bende gidhigo nyime e kuonde chung'ute buche ma opogore. Chenro ma itayo gi rowere mag UDA kaunti no chiegni juma ka juma ka gigato ndiko jokanyo 300 kapok yiero manyien ochopo. Kendo wadwa chako wuoth manyien. Wuothwa mwadwa wuotho wadhi chake ward e polling stations nyake ward te. Wadwa make sure ni wang'ni
UDA party nigi jochung' mokalo adek e wards 40. Wantie gi wabunge mokalo 8 mochung' e constituency gite. Wantie gi senator mochung' gi UDA. Wantie gi governor madhi laro kom gi UDA. An wach manago ni nwaneno ka UDA osebedo strong e ground kendo kelo liet ne opponent mamekwa. Juma mokalo josiasa mag UDA kaunti ma Homa Bay ka otelnegi yodoyo wede kod matino gindo ne obago romo mande ko jokanyo mag UDA ka chud bura ma Kasipul, romo mane obagi Ramogi Chiefs Camp. En thuolo makoro wasedonjo demokrasi ma ng'ato ka ng'ato biro yiero chama modwa wuothe ka wang'iyo ni chama no jatende maduong' mamalo en ng'a. En thuolo makoro nyaka wabed jomolony. En thuolo ma nyaka koro wakwer jomoko ni kar wuotho e ndara ni gibuogo ji ni kikubi kikutem kikuchaki to gidhi gin bende gimany jogi gichoki gikoni o register. Omiyo ne wabiro ka mondo wachwal wachneno mondo jowa watimnegi kisera odonje chama mar UDA nikech en chama maloso sirikal. Waneno ka nitiere dongruok mang'eny mosebedo nyaka nyocha wachak tijni. Nyocha nwachake kwa romo ji manok e hall, kawuono hall no waingo. Omiyo koro wachako wuoth makoro wadhi romo gi ji e papa piaya. Nyisowa ne jopiny oyie donjo e chama mar UDA. Gin rombe machal ka gima oloko yo kuom jod bura mag ODM ka odiochieng' manyoro tendo ODM ka chud bura ma Kasipul ne odhi Ramogi Chiefs Camp juma achiel kende bang' romo mar UDA kama jatend kweth manok yod bura Opiyo Wandayi ne ogolo chik ne jod bura mag ODM e kaunti ma Homa Bay mondo ne ni obago rombe mag ODM kuonde chung'ute buche mag-gi bang' jumbe ariyo ka jumbe ariyo mar tiego duond burano. Wadwaro ni koro kawo Kasipul ka every 2 weeks wadhi constituency machielo. Every 2 weeks mjumbe ka mjumbe ma oyier kotiko mar ODM manie od bura Nairobi kucho nyaka kelnwa program mamare kokikelo wabro miwa wegi pile wan wang'eyo ni kama en stronghold mar chama mar ODM Kenya mangima en Homa Bay. En Homa Bay to kichaho kod Kasipul. Today we are making a statement in Lugis that ODM remains our party. Ano mono gijiso nuto en ber mane manitie e Kenya Kwanza kod ODA mawano kwaneni. Moko kuom jod bura mag ODM mano yoro e kinde romo makamano oramo ni ok gibi yie mondo duond bura mar UDA obed koteko e kaunti ma Homa Bay kane giyiere mar medo tego ODM e kaunti mangima. Kao kwadwa gimoni UDA kidhi dwaro chiemo teme ati wengine wanapewa nafasi ya party recruitment tujaenda Sugoi. Hapa ni kwa odi abiro karakodi kami mgibuo tukendo abiro bede ODM sejete odiechieng' te otieno te majop uneno pondo gotieno ka uneno ka gipondo gotieno momiyo gidhi okuma wakia. Kaunti ma Homa Bay ne ko jotelo bura mane oyier gi jatend piny Kenya William Ruto e sirikande kamoting'o jagoro ma ongirore e bad migawo mar arita Laktar Raymond Omolo, gavana machon ma Nairobi Evans Kidero mane oyier, jalup jatend migawo mar ohala e pachoka ka jasiasa matino gendo ne oyier, jakom board mochune rango chiro mar rech e pachoka Odoyo Wede, jakom board marango chenro mag pi alwora mag Nam Lolwe, Lavenda Ojala, director dul marango dongruok e alwora mar Nam Lolwe e kind mamoko. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jalup County Commissioner Makibra Gideon Ombogi koro dwaro mondo OCS Makibra oloki kaluwore koda mano mowacho ni obila no tiyo marach gi pise e kar dakno. Ombogi no ywak ni dwaro mare mar neno ni obila no ogol Kibra osegore e Luanda kuom higni buora. Obila mong'ere kaka Thomas Ogeto wachore ni kinde duto osebedo kambeko lwenye mar kedo gi midhiero ma jodak kaloe. Jatend loch nanga no ero no lero ni tim mar apisano bendo osemiyo weche magarito njawre e kar dak Makibra.
Jatelo no nomedo ni magi seche mane oyuoro e nyasi mabende no bagi e od bura ma Kibra mane riedo kaka biro dach e thuolo mar higa achiel mabiro. Nyasi no noyuore gi jodito mag arita e Kibra kachiel gi jotelo ma oyiera nyaka jotend jopuonje e kar dak no. Jaribu kwa kila usibidi anakuja Kilimani. Usibidi wangapi wamekuja wakienda bila kumtoa huyo. Regional commanders wa polisi wangapi wamekuja bila kumtoa na wanaambiwa. Regional commissioners wangapi nimewaambia wanakuja wakienda wakiacha hiyo shida. Kwa nini yeye? Wazazi wanakuja kulia kwangu baada ya siku 5. Mtu ameozea ndani. Nimepiga simu kwa sababu polisi command. Yaani kuwekwa ndani mpaka mtu alete hongo. Na ni kinyume cha sheria kuweka mtu kwa sel for more than 24 hours. What I know, zile pesa za hongo anaokota, anakula na wakubwa. Ndio sababu hawezi kutolewa. That's what I know. Na ya wuoyo Kibra ma wacho ni ka nitiere OCS mowinjo bed ni lok. Tawinjo kogo agoge ni en bendo manya. To kawacho awinja kiana en gedieri. To sirkal kaji piny osewacho ni ng'at machalo kamano owinjo loki. Akiana ang'o mono sirkal loko bila machalo kamano osebudho ka. To kendo ji wacho ni nitie ji mimako matieko kata ndalo 5 e sel kapok otere kot. To kata iwacho ni mondo gigol pesa. Omiyo ng'ama kamano ok owinjo bed ni pod bedo ka. Awacho ne sirkal ni kage nyalo to mondo gilok ng'ano immediately. Kwan jopur maweyo pur mar ndawa kaluwore koda midhiero mokelo kendo donjo e pur mag kothe mamoko medore e kaunti ma Migori. Maloyo jopur 2,000 oseweyo pur mar ndawa kendo donjo e pur mag kothe kaka mar oganda. Jojuma miyo sigana no matut. Piny mangima kedo kod pur mar ndawa ma osetudi kod midhiero mathoth ma oting'o tuoche. Lipot yango ni kata bed ni pur mar ndawa odok piny kod 15.8 e piny mangima. To pinjego mag Afrika pur mar ndawa oidho malo kod 19.8 e kinde mar higa 2005 nyaka 2020. Piny Kenya en namba biro kuom pinjego mag Afrika ma pur ndawa pod nitie malo. E piny Kenya, kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma jopur mathoth osebedo ka puro ndawa. Kata kamano, karwe kod kampen mar tieko pur mar ndawa, jopur malo 2,000 oseweyo pur ndawa kendo donjo e kothe mamoko e kaunti ma Migori. Miya donjo e pur niang', kata sani an gi niang' moko mane dhot kani kende. Piwe kun mancha wabete yien nadhi arwake niang'. Kore doka niang' na at least an gi faite ni. Francis Onyango Ndiala majegni 43 mawuok e subkontinent ma Uriri e kaunti ma Migori en achiel kuom jopur ma oseweyo pur mar ndawa kendo donjo e kothe mamoko. Achako puro ndawa 201 ka atimo class 8 to nyapure nyaka 2020 no manyawe ka luore ni gishida moko matindo. Bola mane wang'e ndawa pod ochung', kata kamano osebedo kok ti kode bang' weyo pur mar ndawa higni mathoth mokalo. Onyango wacho ni ne oweyo pur mar ndawa bang' wito min ode kaachiel kod owetene 2 ma thogi ne obiro nikech ndawa. Wakati ma abedo katiye gi minot manayudo nodhi mokelo ne kansa moro e kore ma temo thiedho motamo mat long last eto notho ato pod adong'. Koro naneno ka mondo miya faida nochalo gima an makoro duoka chien. Oyepo to nero ka brothers na gin ok gin joma madho ndawa machodo ka nyaka baba na ne pod ngima. To ka pur ndawa ni obiro koro giyude easily ma gibed addicted to madho ndawa ni. Monego ni aboyegi no bed affected. Sani odong' kod osigo marito nyithi kiye buora. Maduong' to notho gi minot te, do nowe nyithindo 5.
nyithindo abicho nowe yawuoyi 4 gi nyaka 1. Gin asetemogi ma ng'ato ka ng'ato to osetieko e level mar secondary. Mana mag brother na machielo ema pod dhi gin e high school, nyako maduong' ema sani university. Lipot yango ni atamalo 5 mag bunge ma iketho koro ikelo kod pur mar ndawa. Ikawo ushago gi yien, to ka yien onge to pur ne tek. Koro ka pimo yuto ne gi nyiewo yien mondo kore ka tiye, nyayudo ka onge gima dhi faida madhi yude. Kumo tiyo kod nyithindo wechego mag pur ndawa en achiel kuom gigo ma osemiyo bende pur mar ndawa koro osedok piny e kaunti ma Migori mangima. Lipot yango ni maromo nyithindo 1.3 itiyo godo kuondego mag pur ndawa e piny mangima. E seche moko kuom jopur mag ndawa weyo purni, moko kuom jopur to pod okwamo e pur mar ndawa. Asepuro ndawa kuom higni madhi 6 to pod apure nyaka sani. But berne okonya chulo school fee nikech apuonjo nyithindo. An gi nyithindo school fee okonya. Tuochego pok aneno momiyo pod adhi mbele pidhe, but nokonwa ni nyithindo emoko nego bed ni watiyogo machiegni e ndawa. Lipot yango ni bedo ni piny owacho ok osechiwo kothe mamoko kendo manyo chiro ne jopur ma inyalo use kothego ma gimiyo jopur osimo kuom jopur koro pod okwamo e pur mar ndawa. Pod ikelonwa gi mos kaka sani nyocha gikelonwa avocado mobedo grafted, wasepidhogi koro pok gike kiwango mwanyalo yude profit mondo wawe ndawa. Gimomiyo ndawa no berna nikech apure tayudo pesa dichiel but tiang' budho. Pur mar ndawa osetudi kod tuoche mathoth ma oting'o mago makobo, nok mar chiemo kaachiel kod kethruok mag alwora. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koa report jo Juma mano kanyero katimore Migori, wadhi nyaka Bondo kuma jaod bura makono Gideon Ochanda oyango chenro mar siro chiemb jopuonje ma jo klas 12 manie skunde mag piny owacho e alwora ma Bondo. Chenro no geto reso jopuonjere ma somgi siko rochore ka gilewo chulo omenda madwarore. Kanolose skund sekondar magota Biero, Ochanda nolero ni omenda maromo $50 million ma bende ni chwalo ni chenro mag somo e skundu geiko dhi konyo jo klas 12 kende mondo res sombgi mondo giikre makare ne piny maduong' mar KCSE. Japuonj maduong' magota Biero Senior Jane Opondo orwako chenro no kolero ni biro konyo jopuonjre bete skul moloyo dok dala kinde ka kinde ka gimanyo omenda. Bendo biro kelo fuong'ruok ne jonyuol e kinde ma jopiny ywago pek mar ngima. To nyathi ka nyathi oyudo siling 10,000. Pes lunch mar higa en siling 12,500. Mano nyiso ni nyathi ka nyathi odonge siling 2,500 e higa kende. Ma biro miyo nyithindo gibede skul throughout ka gichiemo e skul kae mok gimoro interfere kodgi. Jopuonje bende biro puonjo gi kendo ang'eyo kendo an gadier ni results mar nyithindo gi nyaka dhi improve nikech sani en dwe mar 6 piny gi dhi timo dwe mar 11. Obire sama chon kendo wacho ni timing mare no was very good. Chien kacha nitere na konyo ga jonyuol chulo pesa mare chulo chiemo e secondary day schools. Ne opogore ga janyuol chulo nus ta chulo nus. Kinde ma wantiere sani nyoni tire lokruok wabedo kod jopuonj heads mag schools wano nyaka bedie gi lokruok matin mar mondo mi wachorgo performance nikech jomoko gi chien kacha ne ka koro migi pesa to ji obedo mayom yom ok ti matek. So this review mwatimo sani en ne mar mondo mi next bang'e koa higa manyien to nyithindo duto wabro keto kaluwore kod kaka gitiyo. Mama tiyo matek mayudo marks maber e kende mabro donje list mar joma bedo supported. Jiaboro nyowito ngimagi masira mar apaya ma otimore Githunguri bang' nyamburko mar ji giwegi tuomore kod mano mar jowuoth. Kaluwore koda janeno moro, nyamburko mar ji giwegi ma bende noyudo iriembo matek notuomore ndi kod matatu mating'o jowuoth 14. Ji 4 nyowito ngimagi kanyo ka ji 4 mamoko oyangi ni nowito ngimagi kane iringo kodgi e ute thieth. Jok manoyudo hinyruok dhi mbele gi yudo thieth e ute thieth mantiere e gwengego. Ikwayo oganda mondo bed kicha ka gintiere ndara mano mar geng'o masiche mag apaya. Zimegongana
tumegongana hapa, but nilikuwa nyuma kiasi, so kufika nikapata gari zimegongana na wanakijiji wakisaidiana hapa kuokoa watu. Watu wote wameokolewa kwa gari, isipokuwa pengine hao wenye sasa wanajaribu kung'ang'aniwa kutolewa hapo, of which hadi hao wenye wameokolewa pia tunawawishwa quick recovery na pia wapone. Riwruok mar piny mangima mochung' ne weche alwora e piny mangima mano UNEP lero pek mar juala kata milion 40 mag juala iloso e piny mangima mano higa ka higa. Kako oganda tiyo kod juala miyo taka mag juala lak kendo chido alwora. Otieno makawuono wamenyo ni grup mar rowere makoro loko taka mwandu. We walidhne matin e yo machalo kamae. Taka mar juala chido kendo thung'o alwora. Omiyo jende moko Kibra ni e ng'wech mar choko taka go. Waluoro ka wakwanyo gi kanyakla kamora mora mwadhie, wadhi ka watimo ler ka wakwanyo gi duto. Giloso kombe kod chupa mag juala. 3 sita wauso siling 15,000. Ka chupa loso kom, wi chupa mino tol. To waloso go tol marabora. Kendi nyatuyo kata kode osigo. Yud mathoth kawuono, saa 1 kod saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kanyera achiel kuom sigana mabende biro tok kawasea yweyo marwa mokwongo mabende wadhigie kinde machalo koda mendi kapok adhi taneno moko kuom ote magi mabende donjonwa kende. Erokamano Nyasara Singa kuom ote mari wacho ni Ramogi TV iyudo e yono iro makare. Jangolo Lineta Luoch Pambarachari bendi wacho ni iluwo weche manyien mago mag Ramogi TV e odhiambo machalo koda ma. Inyisa ni mendi Ong'wena Elias aneni maber achiel kachiel ka ontiere paw ndege mano gwenge mag Kadem. Gin otego mabende medo donjo kokalo e laiwa mar ote machok ma en 2-3-6-0-0 kanyakla kod luo kanyero e YouTube page marwa Ramogi TV. Wadhi yweyo matin kik idhi mabor. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubahako magili kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Wachopo e giko tapki. Matini ni tina inimitimo gigi te. Tosebete odwa kai kuom ndalo mang'eny. Wawuondo ya malich. Ng'ani Arian Kana. Mani onge richo kae. Jaricho e nyim. Ayende natima marach. Donga jisini mondi wuok piyo piyo. Wuok kae piyo. Kik episod mogik mar Thap Kibai kawuono gotieno saa 2:15 otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no
biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo juala pod kelo midhiero mathoth ne aluora kata obedo ni piny owacho ma Kenya nokumo tiyo kod jwendni ma ok nyal nuo mane higa 2017 kaluwore kod riwruok mochung'ne weche aluora e piny mangima UNEP. Juala ma hewo tan milion 400 iloso e piny mangima higa ka higa. Kata kamano mana atamala 10 kende mag jwendnigo ema inuoyo ti godo. Ojende moke kadak ma Kibra County ma Nairobi okawo ting' mar choko taka juala mabende gitiyo godo e loso mwandu kaka kombe. Kaka Ray Polo koro lero, oganda nyalo bet e kombe molos kod chupe juala kaka gen kata ginyalo medo godhro mong'ere kaka cushions. Mendi e sigana no. E chuny kadak ma Kibra, aluora ma Kuwinda, ojende ni Edward. Mwandu magimanyo en makende. Gikwanyo taka mag chupe juala ma oganda wito kuonde dak kod kuonde ohala. Taka ema ondikogi. E bwo mabul mar Kibarazani Youth Group, ojende 15 oriwore mar loso mwandu kowuok kuom taka. Waluoro ka wakwanyo gi kanyakla kamora mora mwadhie, wadhi ka watimo ler ka wakwanyo gi giduto. Kagisechoko chupe mag juala, gidok kargi mar ohala kama giero ye chupego. Ka wasechopo go e workshop kae to koro wanyalo loso gimora mora madwarre kuom plastic go. Chupego iyiero kendo iluoko, kaeto ituchogi kendo itweyogi kod waya kapok opanggi e kido mar mwandu ma iloso. Kom ma ji adek nyalo beti kawo thuolo mar juma achiel loso kendo muonyo chupni madirom 1500. Chupe ma kowe kalagre to chido mana aluora. Ka wasechopo kuom loso komni, kaka kom mar 2-seater ni, ma wauso siling 10,000. To ka wabire 3-seater, wauso siling 15,000. Ka wadugo 1-seater, to wauso siling 6,000. Ka chupa loso kom, wichupa bende ywayo nengo. Rowerego tiyo kod wichupe e mino tonde motegno magi tiyo godo e ting'o kombego ne jonyiewo, ka tondego bende iuso ne jo ohala kod weg sikunde e kind oganda mamoko. Ka wasegolo gigi achiel kachiel magibed mang'eny kama koro wanyalo loso gimoro kata ka tol marabora, to koro wakwanyo rangi machalre. Ka waseyudo rangi kaka kata makwar kata maralum, to waloso go tol marabora. Makoro nyatiyo kata e skul, nyatiyo kamora mora ma nyithindo tuge, kamora mora midwa ni iti kode tolno ober kendo nyatuyo kata kode osigo kamora mora midhiye. Lony mar loko taka mwandu okreme kombe kod tonde kende. Ojende gi bende loso mwandu mamoko mag dusruok kaka aguch maua. Mapok wapidho uso siling 800 flowers achiel. Ka en gi plant mora mora iye kanyo, to koro luwore gi plant ma in wuon idwaro. En tich lila, kata kamano onyago ne rowere gi yuto kendo konyo e reso aluora mataka juala osebedo kawiyo. Omiyo ojende gi kwayo sir mar yaro badgi kendo medo kit mwandu magiloso. Program kaka wadwani wadhi mbele, wadwani wayud kata recycling plant kama koro wanya timo gigi duto, ok en kata loso gini kende, kata kaka wanya rego chupani mondo lokre pieces matindo tindo mwanya loso go kata okombe kata besen kata ndoo. Rowerego bende othedho ndo maduong' mar choko taka magigeno keto e chuny boma ma Nairobi kaka ranyisi makare. Ndop taka no omunyo chupe madirom 4,000.
Moko kuom ojende matiyo kae ne othegore kod timbe maundu kendo oseyangagi e chenro mag bero alwora kaka mane oyangi kod jatend piny William Ruto e kaunti ma Nairobi. Gigeno ni singo jatend piny mar nywako ojende e chenro mag reso alwora biro chopo kare kendo medo gi yuto. Ging'eyo ni jakinda ema keyo kendo giketo sinani e tijgi maneno ni chan okochwalogi e timbe mamono kendo. Wadwa ni wandik rowere mang'eny kendo wamed tich, rowere oyud tich, wawere gi kuo, wawere gi gik moro amora maketho ngimawa mondo wachak loso ngimawa e yo makare igni mabiro. Chal mar mwandu magiloso ywayo wang' ne jonyiewo koda ne jomakalo. Omiyo gitiyo kod thuolo makamano e jiwo oganda mondo owit taka e yo makare. Chutho, gimany yore mag chuogo tije mamoko ne taka mag jwala moloyo tho wito takago aweyaye. Ray Polo, Ramogi TV, Nairobi. Aparo ni mano koma ma mit bedi wacho ni manyo ni mana godhro kata kushon kaeto koro intiere gi kombi mar bei kodhi ahinya 1,500. Pod e weche mag jwala e tend county ma Kisii osingo mar dhi nyime kod tima pedha mar mwandu mag jwala ma oko puodhi e county no mano motelo ne nyasi mar dhialo de chieng' rita luora juma manyien. Jokendo ne rita luora ma ne okaw thuolo noero mar lero aoche mantiere county ma Kisii kaka yo mar kedo gi midhiero mar chilo mag jwala e aluora gi. Jodito ma Kisii ogolo siem mager ne jo ohala kuom dhi nyime gi tiyo gi jwala mane piny owacho okumo. Taka go thoro lak kunde ohala kendo wiyo aore kanyakla kod odundu makeyo pi taka ahinya to kinde koth. Nyasi mar dhialo de chieng' marito aluora e piny mangima ibiro bage county ma Kisii chieng' wuok tich juma manyien. The question we have been grappling with is that where the paper bags, the plastic bags come from. You find that our region is very close to the border. And where we are, our brothers in Uganda, they are still using these polythene bags. So most of the polythene bags that we have in Kisii come from Uganda. So we are urging when the East African community sits that we can all move together as a community so that because whatever is hurting Uganda will hurt us as well. Climate change is all over. I think our theme for this year is solutions to plastic pollution, #beat plastic pollution. So we are still encouraging the public to be conscious of how they manage their waste. Let's observe the 3 R's, or actually there are more than 3. Let's recycle, let's reuse, let's refill, let's refuse. Even the manufacturing companies, we're encouraging them to even rethink of how they design their plastics so that at least we reduce plastic pollution. So another activity we are going to do in the course of the time is we are going to mount an operation in this town where we're going to impound all the plastic bags that have been sneaked into our business premises so that we actually find a solution and end the menace of plastic bags. From the collection, I can tell the main observation is we have the disposable cups. They're the most rampant, followed by the single-use plastics. These are the water bottles. So I'm urging the community, the government, please, I think we need to rethink. Jogo modak gi ng'ole county ma Siaya noyudo thuolo mar nyiso chia, chir kod mich magi e nyasi manobagi e gweng' Mambaga county no ma Siaya. Kaka Diana Olonde lero, oganda go noyudo thuolo mar nyiso talanta gi ka thoth gi bende noyudo chiro ne mwandu magiloso giwegi. Gweng' Mambaga norwako welo makende. Joma nigi ng'ol nobago nyasi manyiso talanta magi e kar romo Mambaga Social Hall. Mesano chacho getego, doli, okapo kin mwandu mamoko malombo wang'. Eyot, sunga kod nyadhi no nywako, nyithindo kod jomadongo. Wahia ne nyono kod chir, ma ok gideo wang', kata kit ng'ol magin godo. Meresa Atieno no chopo manyiso chia mare kweyo lewni mag usi. Atieno poyo thuolo makamae, maruso mwandu ma oloso. Kipwa busy command. Mondo kik wapare ene wapar mang'eny kendo konyowa nini wanyalo yudo kwa uso wanyalo
nyiewogo the materials moko. Wacho ni othoro timo ohala e yor mbui kaluwore kod ng'ol mar ocho wuodhene. Wauso online kata seche moko nini gweng' ka ng'ato ng'eyo wadu kwasego picha to wanyalo uso e Facebook gini social media. Kata kamano, Atieno wacho ni ng'eny ji pok ofwenyo ber gigo molos gi lwedo mamono gi uso makare. Chiro pod en shida nikech jok moko pok ong'eyo kaka ber gik mwachweyogi gin ginenana ni gigusi tigo gini pok ging'eyo bergi. Tineno nini ogudu kinyiewo dhi tek long' durable ok en ni ati alato opek ne koyo. Margaret Okech, ma en jakanye riwruok mar Friends of Siaya kendo jakedo ne ratich jogo ma ong'ol, oyango mor mare e loso nyasi makama kojiwo jonyuol mondo ket nyithigi thuolo mar fwenyo talanta gi chon. Joman gi ng'ol nyalo timo gik mang'eny kaka onyis exhibition ka makoro adwani mondo akwa jonyuol ma kata tero nyithindo e skul onego tem matek mondo giket nyithindo mondo tim gik mopogre opogre nikech talanta mar nyathi ok inyal ng'eyo. Koro kikwa bed gi nyithindo kata ni wapando nyithiwa ni koro nyathi nigi ng'ol onge gima nyathi nyalo timo. Bendo kwayo jomong'ol mondo ndikre gi riwruoge mopogore opogore kendo wuog oko ka nyasi makamagi ochopo machiegni kodgi. Dajiw ni ka in ng'ama nigi ng'ol idonje group mopogre opogre kik ibed kendi nikech kisedonje group kinyalo yudo konyruok kata inyalo ng'eyo giminyalo timo e ngimani. Nyasi makamagi geto jiwo chiwa ma jok mong'ol kendo konyogi yaro thuolo mag yuto. Atieno kod joma moko mane ochopo nyasi ni nigi geno ma yudo thuolo machielo ma nyisruok mondo gidongre kaka oganda mamoko. Diana Ulonde, Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Joluo cha pesa. Jotown noduogo dala to giting'o kit oganda mag jo Nairobi. Karibu donge. Ne kaka Jotown chandore dala. Bwana okanyal lumo mateka kuma jini. Nyati gi pesa na te bwana. Kik nyiero kod drama e tugo mar jo Nairobi bai. Duok pijo Nairobi go. Duok idhi tuom piendo kumimo dhega piny. Ma en kidieny mar ariyo mar jo Nairobi Winam Cinema chieng' Jumapil saa 1:45 otieno. Koro wane pau tuke kumanya Kenya Faith Kipyegon ofunjo rekod mar piny ngima e ng'wech mar mita 1500 e tuke mag Florence Diamond League otieno manyoro. Kipyegon oringo kuom dakika 3 gi nyiriri 49. Rekod machon mosedak higni 8 nomaki kod nya Ethiopia Genzebe Dibaba mana en dakika 3 nyiriri 5 manoketo e higa 2015. Nyaka sani oseloyo e piem mag piny ngima diriyo kendo Olympic bende nya